Ywaruok mapek nomuoche kind obila kod johala e chiro manie boma ma Nairobi mar Wakulima Market ka johala go notamore ma umo igi piny ni ok gidwar dara ka giwuok e chiro no mondo gidhi e chiro manoger manyasani mantiere apaya ma Kangundo Road. Sirikal kaunti ma Nairobi dwaro mondo johala ma iwero kuomgi kata wholesalers odaro dhi e chiro ma Kangundo Road kaluwore ni chiro ma Wakulima sani odhungore kendo mwandu manoger kanyo ok nyal romo gi duto kod johala matindo. Jalup Jatend Kenya Rigathi Gachagua bende ondiko e mbui ka okwayo Sakaja ni kik dhi ataro gi winjruok mane gimiyo johala go e kinde kampen. E kar sa 9 mar kogwen kawuono, e kinde maloche madito ne chako donje chiro ma Wakulima Market koting'o mwandu monego usi kawuono e chiro no. Ywaruok mapek nomuoche kind askeche mag kaunti kod johala mane rikelo mwandu e chiro no. Kalure kod johala mane walosogo, askeche mag kaunti noketa genga mar talo geche kik donje chiro no kawuono. Kata kamano loche mag mwandu ne okodeo kendo chako donje chiro no. Mwendo wa saa 9 kuna vile watu walikuja wakaingia na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku. Na ambapo walikuwa wanatupia watu tear gas na ikawa sasa Kanjo pia wakaja wakashika mikokoteni na kuingiza huku ndani. Kwa hivyo wakati hao wengine walienda kuzivamia na kuzitoa, wakati hao walikuja akambizo magari pia zitachomewa hapa ndio wakazitoa kazingiza kule ndani. Kama ne luenyo muoche kinda skeche ma county kod johalago. Lueny makamano no ywayo bila mano chako wito iro malungo wang mondo temkeo johala. Gich wang johalago no chako mukome chunya paya maduong madonje e chuny boma ma Nairobi. Apisi mar askeche ma Nairobi no chweo chiny macha kanyamburko mane temo donje e boma katiyo kod apaya maduong ma Jogo Road kod apeni machiegni kode no churo mondo dok kama owuokie. Johalago kwedo wach mar dar kendo dhi e chiro manyasani manogere apaya ma Kangundo kagidwaro loso kod gavana Wangi Wang. Tuende wapi? Hii gari huwezi peleka kwa nyumba ukauzie viazi huko. Sasa sisi ndio tunataka suruhu, lakini sisi hatutoki hapa. Huku railways kuna place zingine, kuna place yenye asifanyi kazi. Tungeuliza serikali ya Kenya itupanulie kiwanja tu. Tuite tukae chini mahali tuongee. Tuite mahali tuambie tunataka tukupatane mahali fulani. Na usikuje ukasema tutakuja uchukue sijui ati mkubwa wa soko. Sirikal kaunti ma Nairobi kata kamano lero ni gin machiegni kod johala go kendo dwaro mar gima duong' en duoko chien dhungruok manie chiro no masani ting'o johala moyo 5,000 kata obedo ni onego ting' mana johala 1,200. We normally receive over 5,000 traders. So you can imagine even in the infrastructure there cannot support. Look at even water, the drainage, the wastes that we experience as Nairobians around there, and congesting Wakulima Market by removing the wholesale trucks that park outside the market spaces. Jatend migao mar ohala e kaunti ma Nairobi lero ne gidwaro mondo johala ma iwero kuomgi odaro dhi e chiro manyasani manogere apaya ma Kangundo Road mondo giwe boma ma Nairobi thuolo. Wale watu tuna move ni zile malori na matrucks ambazo zina park kwa barabara au wanafanya wholesale ya vitunguu, ya potatoes, ya pineapples na ya oranges. Tukienda Kangundo Road is a modern market, and I hope you members of for the state can have an opportunity to visit our Kangundo Road market. We have the right infrastructure that can accommodate over 5,000 traders. The toilets are enough. Ukiangalia huku hata public health kwa wakulima hawana. Johala ma wakulima kata kamano ywak ni chiro ma Kangundo Road ma idwaro ni gidhiye no ni kod johala mamoko kendo dhi kono dhi kelo ywaruok e kindgi. Kiwanja iko Kangundo lakini huko kumejaa. Hakuna hata mahali mtu anaweza pata nafasi. Kwa hivyo tunauliza Sakaja aweze tukafanyie kazi hapa ili ya kwamba tukaweza kujitafutia. Sirikal kaunti ma Nairobi kwedo kethruok mar mwandu kendo singo mar kawo okang' mager ne joma itudo kod ketho mwandu mag sirikal. Our investigators working closely with the National Police Service will apprehend the culprits, and they will be individually and collectively liable for their actions. Korka kore jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kwero gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kodwaro mondo Sakaja los twag gi johala kapok odargi. Gachagua wacho ni winjruok margi gi jopiny e kinde kampen higa mar 2022 ne ok en mar kelo midhiero ne johala ma modhorwa. Piny owacho mag ochung' motegno ni jopuonjre